Welcome to Johans College of Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence and compassion. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now, introducing German language classes for those interested in the Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited. Call us on 0739 216 209 or 0727 829 793. Visit us on www.johansmedicalcollege.ac.ke. Johans College, empowering health, enriching lives. Welcome to Johans College of Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence and compassion. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now, introducing German language classes for those interested in the Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited. Call us on 0739 216 209 or 0727 829 793. Visit us on www.johansmedicalcollege.ac.ke. Johans College, empowering health, enriching lives. Machiegni nyakora mgajwang akathul makende marwa ke chunyo nagi TV ka chenro wa mokwongo kawuono wadwa chake laksese gi nyakora mgajwang mana kan wasenyise kacho di chieng' manyoro ne wadhi chaka kendo gomba ka achiel kod nyakora mgajwang bende giwendo ambe wan go desdo ka odichieng' ma kawuono mokwongo agwero kamano ng'anya ne obongo nyakala ganye sach polo gi piny momi kinde kendo kodan mondo chako romi kendo wagoye mbaka kwa ng'iyo ni to weche somo nyakora mgajwang to chalo nade odichieng' ma kawuono kama ta chenro en Steve James nyakwar Nyaronyi 1 tarik en kaja tarik prokoda Rio dwe mar aboro igana Rio kod prokoda beach chieng' tich abich nyakor mgajwang aneno kosromo kaja sa 3:30 kod aubirio makathol makende marwaki mondo wachaka kawuono bende wadwa ng'iyo ni to weche somo chalo nade nyakor mgajwang ponono ni kacha bende gi nyathi ma bende dwa digom dhi skul kata imbe kidwa mondo mi medri e weche motudore kachiel koda thieth ma bende wadwa goyo mbaka kachiel koda director no mar Johans College of Medical and Health nyakor mgajwang mabende koro skul mabende koro puonjo weche mag thieth wan kane gi jatelo mabende iluongo ni Migosi Derrick Omondi ma wadhi godo mbaka odichieng' ma kawuono kete mana chunyo nagi TV adundo jaluo ka wachaka ka gene ni chiwo maber kendo ruoth otelo maber kabisa. Derrick akathul makende mamos ni to oyawre kabisa Steve chiwo nade chiwo maber kabisa mane Ombo chiwo maber kabisa college bu chiwo maber college chiwo maber okay no kore jasairo kamano kapok wachako nikech mae wan chunyo nagi TV adundo jaluo nagi digombo ng'eyo ni to kapok wadhi mbele to Derrick en wuod kanye? Derrick Omondi en wuod Kisumo Karateng. Yes, Marera. Yeah, mano dala Marera kabisa. Mane dalawa. Yes. Idongo ka? Onyuola kendo dongo i Kisumo. Yeah, bende ase bedo kadhi tich oko tachaka duga Kisumo kae. Koro nafwenyo ne kara
nonego bed natiyo Kisumo kae nikech wuodhe mang'eny osetera oko to pod aduogo mana dala. Kamano. Itiyo ne jopiny. Kamano. Kapok wadhi mbele, wan ga gi kawachako to wakech mae en Chuny Nagi TV to bende wahero puonjo nagi dho. Koro waher golo ngero moro achiel ka ma bende joluo no ong'e gi ngero kata yawuoto nagi nong'o gi ngero. Koro wan gi ngero moro ka ma wadwa mondo wapimni mondo nyiso ni to ngero ni noolo nang'o. Achiel kuom dhoudi mag luo nogo ngero moro ka ni sembe rombo ipimo gi nyawadgi. Sembe rombo ipimo gi nyawadgi. Bisewinjo ngrela no? Mano ngero masewinjo. Ngero no olo nang'o? Aparo ni ngero ni temo ng'iyo ni sama wapimo gimoro, kadwa pimo performance mar nyathi, tapimo mana gi nyathi wadgi. Ok anya pimo behavior kata performance mar nyathi kod ng'ama duong'. Aparo ni mano ema nyalo bedo nonro mar ngero no ero. In nyalo wacho no. Ipimo gimoro mana gi gimoro mogo. Kabisa. Omiyo kawuono wada wuoye ewi Johannes College. Mabende koro puonjo weche mag thieth. Oganda ding'e ni to college ni to bende wapime gi colleges mage. Erokamano Steve. Nitiere colleges ma ng'eny e Kisumo. Wang'eyo ni nitiere colleges mochako e Kisumo, to nitiere colleges mowuok oko mobiro donjo e Kisumo. Koro Johannes College of Medical and Health Sciences ipimo kod colleges moko monyuol e Kisumo ma nyalo dongo. A great example gin colleges matindo modongo up to mochopo level mar mbalariany ma bende osetimore e Kisumo ka. Koro nitiere geno ni nitiere college kendo manyalo chakore machak los mbalariany e boma ma Kisumo ka. Kamano. Erokamano. Kuongo achak ni to kapok idonjo Johannes College kandi migosi Derrick Natemao. Wuodhi osebedo machalo nade? Erokamano kabisa. Wuodha nochako kod social work. Wuodha nochako kod social work, tiyo kod migepe maok mag piny owacho. To natiyo e boma ma Kisumo ka malach. Most of the dispensaries ma Kisumo ka natiye kwa timo mobilization mar timo nyange. Kowuok kanyo iro to nadok e skul. Bang' wuok e skul kendo to nadok asomo computer science. Nikech na neno ni piny lony medo betie to nayudo ka technology en gima wanyalo tiyo godo e loko ngima ma jopiny. Erokamano. Then mano kapok idonje Johannes College. Kamano. Kapok adonje Johannes College to natiyo tich mar administration kod public relations e college machielo. Kochakore higa mar 2017. Ma college mabende koro college ma chiwo weche thieth. Kabisa. Ne en college mapuonjo weche mag thieth. Yes. Koro kana wuok kanyo to naneno ni jowa nitiere dwaro mar colleges mamoko. To nawacho ni okay, an bende we wuog mondo adhi afu oko. Mondo wamed colleges moko e Kisumo ka endi mondo jowa omed somo. Nikech pinje maoko kata dhoudi mamoko nigi kod gik moko ma economic activities madongo gi. To e pinywa mar luo tiyudo ka economic activities ok ng'eny ahinya. Koro one of our economic activities mwanyalo timo kaka jokanyanam en somo. Somo ni nyalo miyo nafas oko kucho chonde mondo mi koro wapiem gi dhoudi mamoko to wapiem sembe rombo ipimo gi nyawadgi. Kamano. Johannes College kandi koro ichako nikech nitiere fuok mabende koro yawuot kata mano oganda mabende koro mago nagi ama kata mana seche moko fuok ne nitiere mar dwaro mar somo lakini kuonde somo ne koro Johannes kelo gima manyien e pap. Erokamano. Mana kamano kabisa. Kaka mane? Mokwongo kabisa en ni nikech
wasebedo dhot ma oko dimbore ahinya kod sirikal. Nyiso ni nyithindo wanyalo bedo disadvantaged. Matiende ni kagi apply kama ji te apply, to wang'eyo kaka Kenya osebedo karingo. Nyiso ni dhoudi mamoko yudo nafas gi mang'eny moloyo nyithindo mawuok e dhoodwa mar Luo. Yes. Ang'o momiyo mana college manie mondo ikel mana kar tiegruok mopuonjo mana weche thieth? Erokamano. Asetiyo kendo asedak Nairobi. To kendo bende e wuodha mar technology asebedo ka aloso gi jok mamoko, to nafwenyo ni wach mar kata tiegruok mar thieth en gima osemiyo dhoudi mamoko odhi nyaka pinje maoko. Ma kidhi e pinje maoko tiyudo ka nitiere dhoudi mamoko makara nosetelonwa. Nikech ne nyithindwa onge kod thuolo mar yudo nafas mag somo gieki. To mopogore gi mano bende en ni nitiere jowa makoro duogo ka Luo. To wacho ni nafas nitiere oko. Wadwaro nyithiwa mosomo weche mag thieth mondo wadhi godo oko. To koro ka ne gikoso thuolo mar somo no ero, to ng'iso ni gintiere mana kaendi pok gidhi e skul. Emomiyo koro ne wamedo college mamoro mondo wamed number of colleges ma nyithiwa bende kowuok e skul to biro, to jowa man oko kobiro kao nyithindo mosomo, to iyudo ka jowa bende nitiere ka mosomo weche mag thieth, to ginyalo dhi to gitiyo pinje maoko. Manyiso ni weche mag thieth gi sani kama sama bende koro wawuoyni. Somo maber kata mana achiel kuom courses maber gin courses mag thieth. Kamano. Courses mag thieth gin courses maber, nikech king'iyo pinje maoko, to gin pinje ma okawo ma serious weche mag thieth. Mang'iso ni thieth e osiptende mag sirikal, pinje maoko medo jotich mag thieth. Mondo mi ka ratio mar joma tuo ng'eny, to mondo mi jogo machiwo thieth bende obed mang'eny. To maendi osebedo ka bagni e pinywa, pinje mag Afrika to kod Kenya, nikech yote mag yuto mag sirikal. Iyudo ka jotuo ng'eny mohingo jothieth. Koro pinje maoko to se adopt mano ero en gima gidhi mbele, nikech gin yuto gi nyalo sustain mano ero. To wan e Kenya kaendi to nafas no pod onge. Miyo ng'eny jowa mosomo thieth ng'eny gidhi tiyo oko, nikech nafas kata mana mag thieth ne jowa mosesomo bende ok yudre kaendi. Koro kamano. Ma Johannes College wan kacha bende gi kwang'io bende weche thieth, wan gi okenge mopogore, wan gi nursing, wan gi gik mang'eny kabisa. Janeno mara diher kata mana bedo gi gombo mar ng'eyo ni to gin courses mage ma bende koro Johannes College chiwo kacha, nikech wacho ni pan ni bedo piny maber kabisa meneno ni nitiere courses moko courses mag thieth gi ma bende oganda Luo onego bende timo. Koro nyiso ni Johannes nigi specific courses ma bende ochiwo ne jopuonjre ma bang' thuolo malach magi courses ma bende dipo ni nigi nengo. Ing'e ni nitiere jok ma bende courses moko ma kaji osetimo to kiwuok ka to tich onge. Kamano. Koro wane courses ma Johannes tiego miyo rowere gi bende gin courses ma also trying to bridge the gap mag joblessness ma bende koro wan godo kandi rowere koso tich ma bende de lomb ng'ato. Koro courses ma Johannes kelo gin courses mage, bende gin courses ma bende konyo rawera bang' kosetieko somo. Erokamano ahinya Steve. Dream marwa kod directors mamoko mane wachako godo skundni en ni mopogore kod chiwo tiegruok ne jogo masomo thieth, en ni nyaka mi wakonygi yudo tich. To mano nomiyo wamanyo partners mamoko ma wariwore godo, ma gin jok manyalo konyowa yudo tich e pinje maoko. To wan bende kuonde ma wantiere watemo manyo nafas kod networks ma wantiere godo ne nyithindwa go mosomo. King'iyo trends ahinya to pinje maoko kawo nyithindo gieki, to mane momiyo ne wamanyo partners mobiro kowachako to wa make sure ni wachako koda partner ma nyithindo kosomo motieko somo to gin jok madhi yudo tich.
Koro wa encourage nyithindo mondo som courses gi eki manyalo konyo gi yudo tich. And up in the list ma watimo en course miluongo ni Certified Nursing Assistant. Certified Nursing Assistant en course ma nyathi nyalo timo kata mana gi grades ma piny. Nikech grades grade ma piny chakore grade mane? Grade ma piny kabisa ma nyathi nyalo timo godo Certified Nursing Assistant en grade mar D-. Yes, ma chiwo thuolo mondo mi nyathi osom course mar Certified Nursing Assistant. Course machielo ma wachiwo en course miluongo ni Perioperative Theatre Technology. Magi gin jolony makonyo dakteche e theatre kacha chande. Course machielo ma wachiwo bende en Public Health. Perioperative ni mano bende nyalo chako mana gi D. Yes, perioperative nitiere gi certificate level to kod gi diploma level. Yes, koro certificate level to nyalo chako gi D+. Certificate level inyalo chako kod C-. Ma dhi mi thuolo kaka ng'at mane samoro nyalo gombo mondo kony jotuo. Nikech sami chopo e osiptal to nitiere gik moko bende ma inyalo puonjori ma itima kaka joweteni mamoko. Erokamano. Among courses ma watemo introduce bende en medical social work to kod medical catering. Momedore kod courses mamoko ma wachiwo ng'enygi ibiro yudo ka wapango e ginene website marwa kacha chande. To ne jawinjono madigomb mar ng'eyo mathoth to nyalo chopo e skul kacha chande to wamiye directives ni grade ni in godo, grade ni nyalo timo course ni eri. Erokamano. Courses magikawo thuolo maromo nade? Courses nigi thuolo mopogore opogore. Certified Nursing Assistant kuom ranyisi en course ma bedo trained kuom dweche 6. Certified Nursing Assistant bende nikech ne wawacho ni en course ma jogo mo somo nyalo dhi tiyo godo oko, inyalo time alongside German language. Ma kitime alongside this German language to kod perioperative technology bende kisomo kod German language to in jalno ma kotieko school to wan tire kod partners mamoko ma wanyalo miyo nyingi to dhi manyo ni tich. Kamano. Erokamano maduong' ahinya koro Mgajwang' kete mana medikete mana chunyo na gi TV kende kama bende pod wagoyo mbaka ni to gin courses magi ma bende koro wayudo e school no mar Johannes Medical and Health Sciences koro Mgajwang' medi mana kete kanyo koro Mgajwang' kaba bende wamedo mana dhi ma kare kabisa. Ng'ato bende digo mpenyo ni to fees maru chalo nade? Ing'eni nitiere chiwo kacha puonj makare. Erokamano. To nitiere bende koro omenda manyake chol. Kamano. Iso ni to Johannes College kandi weche mag chudo kata school fee chalo nade? Erokamano. Asebedo ka interact kod jopiny. To ng'enyne sama gipenjo wach mar school fees. To gin gidwa mana penji ni school fees en pesa di. School fees en pesa di. Ting'eni school fees ok en kaka mtoka. Ma inyalo goni nengone dichiel ni mtoka ni en 1 million. School fees en gima opogi ma nigi sections kata ndalo mag chudo. Nyiso ni kichopo e school kacha chande to wanyalo ng'isi ni school fees mar course ni eri, course ni dhi kuom ndalo marom kama to fees ne opog kuom kidieny gi eki. Matiende ni nitie kidienje michulo godo school fees. Matiende ni ka nitie course michulo kata mana 55,000 ok en dwaro ni mondo ibigi siling 50,000 no ere lweti mondo eka nyathi osom. Yeah. But nitie chudo ma kidam. Erokamano. Nitie chudo ma kidam ma inyalo timo to nyathi soma. Ndalo sudo. Bende un kaka school nitiere basari momiyo jotieg jogo ma bende koro tiegore. Erokamano Steve kuom penjono ero. Nikech gombo marwa ne en chiwo puonj mag thieth ne jowa. En gima wantiere godo e program ne po ni wayudo nyithindo go ma onge nyalo to timo maber. To nitiere ndalo mo nyalo bet piny kaka school to wacho ni wachiw thuologi
wachiw thuolo marom kamaendi ne nyithindo marom kamaendi be mondo oyud somo nikech gionge pesa kinono malong'o tibo yudo kata ng'ama nyalo chulo ne school fees no onge. Koro magi gin jok ma ok onyalo weyo oko nikech mano iluongo ni corporate social responsibility. Matiende nyaka ibed ng'at machiwo back ne community ma intiere. Koro ne nyithindo go modongo e kuonde mongore kata madongo e gweng' to onge kod support moro, wantiere gi program to kata mana sani sama wawuoye ni nitie nyithindo ma sponsored ma somo kodwa. Ma sponsored ma somo kodwa. Erokamano. Ma school sponsor kose mana ji giwegi. Ma school sponsor to kod ma ji giwegi sponsor. Okay. Yeah. Ponono nitiere jamiguri mabende koro neno chenro ne kaya chocha. Natike gi yokocha. Togombo mondo miembo biyo obeda achiel kuom jopuonjre mabende koro nie Johannes kande odwa timo kata mana peri-operative. Iluonge kamano. Peri-operative theatre technology. Theatre technology. Yeah. Mane more kabisa. Bende nitiere ute mag dak. Seche moko mabende koro nyathine nyalo yudo koseko. Ponono ni ng'ato ya kama bor machalo koda kamacha. Ere kaka school dhi ensure ni oyudo kadak maber mabende koro puonjo odhiadha makare. Un gi hostel koso timo na? Yeah, erokamano. Mano en dwaro mar migaono mar puonjruok. Ne sama ichako skul to nyaka i-organize ne nyithindo ma kuonde maboyo, kuonde mag dak. Koro ne jogo mawuok mabor oko mar Kisumo to digomb mar biro somo kodwa. Kuonde mag dak nitiere. Mago gin kuonde ma wamanyonegi to wamiyogi to gidake kaka nyithindo kuonde ma secure. Maka gidake to security margi guaranteed. Yeah. Exam bodies magi magi. Erokamano, gi thuolo ma sani exam bodies marwa en TVET SIDAC to kod NITA. Nitiere plans madhi mbele mar miyowa accreditation ma Nursing Council ma wadhi timo manie pipeline madhi mbele. Ma kuom hayo maber ka Nyasaye otelonwa to ndalo machiegni wadhi chako chiwo courses go mag nursing. To jogo madwaro nursing mo apply irwa mokoso nursing to wamanyonegi thuolo e skunde mamoko. Ok wanyal jwang'ogi. Kamano. Ma igane dhi bedo graduation year maru maradi? Gigiko higa ni eri, nikech nyithindo mane donjo ne gibiro kidam. Wachokogi mondo watim graduation maduong' moriwo higni mamoko magisebedo ka gisomo no. Yeah. Koro mae dhi bedo graduation marwa mokwongo. Yeah. Samesone Johannes College of Medical and Health Sciences. Nying duong' kamaratari. Un gi branches mage kose un mana Kisumu jisone to office colleges magu un gi branches koso un mana Kisumu kende? Gisani wantiere e boma ma Kisumo. To wantiere gi plans to kod kuonde ma wase timo scouting ma wang'eni wadhi chiwe thuolo mag somo gi bombe mamoko. Yes. Ber kabisa njikoro mga juwang wada ka uthulu makende mondo mi wadhi mane break matin kacha. Sama wadhi break matin kacha to wadhi tango nini to ere kaka Johannes Medical College no chalo njikoro mga juwang wadhi tango ni picha mare ni to chalo nade wani bi nene kacha ponono ni janyuol timanyo kacha college mabende nyalo tere wuodi kata mana nyari kata mana imbende kigombo jomadongo be nyalo somo kaya. Erokamano. Wapenji ba mondo. Jomadongo biro masom. In fact, wantiere kod gini miluongo ni hybrid learning. Matiende ni en somo ma jalno matiyo nyalo bedo ka tiyo tijgi to bende gibiro somo. Koro en winjruok ma wabedo ma ng'ato chiwo ni ananyari thuolo marom kamaendi e schedule mara mar tich to ibiro to bende isomo. Man nyiso wan gi part time classes. Erokamano. Wow. Nyakora mga juangi winyo mana gidhoni koro mga juangi koro mondo kwa bedu kakacha mondo watang ni picha kata mana tipo mar Johannes Medical College nito chalo nade wan bende kande gije telo ma wuon college koro mga juangi pono nigi penjo mora ma bende digo mondi penji nyalo penjo mana kaka sade kanyo koro mga juangi mamo mi wan kaka chunyo nagi TV okolo ni kata chenro ma bende nyalo mi dongi ni kech dongruok mari mo ahero ma mamo ilunga ne chunyo nagi TV adundo jaluo wadhi break matin kang wadugo to chaka gisomo ote magenyi koro mga juangi medicate mana chunyo nagi TV mapota chenoni and Steve James nyakwa nyaronyo. Welcome to
Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now, introducing German language classes for those interested in the Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited, 39216 209 or 0727-829-7. Visit us on www.johannesmedical.ke. Johannes College, empowering, enriching lives. Hi guys, ani lungani Dr. Zipi Okota Jasigana, award-winning storyteller. Totali kaboro dwe mara paka chiel abro bedogi show milongoni Beauty Beyond mondi moro godo chunyi abro kitu nugi mora about that show. Hi, ani lungani Dr. Zipi Okota ma ilongoni chuny onagi TV adundo jalgo. Stay tuned. Chambaka weche wawuoyo kata utimo twak ache weche mag somo jikoro mgejuanka bende kawuono wakelo ne kacha Migosi Derrick mabende wagogoro mbaka jikoro mgejuamen bende jatelo kacha kata mana wuon school no mar Johannes Medical College Science and Technology mabende okelo wakagi maber kabisa jalo bende koro de gomba tiego yudo tiegruok makende weche mag thieth weche mag bedo natimo nas kacha anno kacha kasomo bende fla mari iluongo ni mortuary science maya madili gango rukamano mortuary science en puonjruok mimiyo jogo matiyo kuonde mag kano ringre kata mortuaries gine magi bero gine magi konyo preserve del mag jogo magoro se lal godo mondo mi kik gitow tirito gi kata maber koro chon ne kawa jok ma ok osomo nikech dhano noluoro timo course ni eri koro gi thuolo masani to en course moseyangi kod sirikal koro en course mipuonja yanga e colleges ma opogore to mano be en course ma wachiwo
nikech ing'e ni ji mana kaka iwacho no oganda mathoth ong'e ni jok iluongo gi notoyo Onyango toyo. onyango toyo koro anyalo wacho ni wuok pa courses mag onyango toyo Watimo Mano ok donj. watiego jok ma digomb jok ma nigi chir mar kata gombo mar tiyo kuonde mag kano ringruok. Nikech mano be gin mana tije. Dhano nyalo bedo kod experiences mopogore opogore. Nitiere jalno kata nyathi ma digomb bedo daktari, nikech kanodongo to noneno ka achiel kuom watne ne oko rit maber e osiptal kata ok nothiedh maber. An gimomiyo na bedo interested gi yore mag gi tiegruok mar thieth mokwongo en ni na aselalo jogo ma ahero ariyo e yorno mar thieth, mamiyo kata mana sama chiwo tiegruok kata mana sama tiyo e college no machiwo tiegruok mar thieth, to ajiwo nyithindogo, jopuonjrego masomo, ni mondo mi ka gidhi oko kama ji tiye to chiwo service go gi chunyi te, nikech jalno ma irito kata ma ithiedho en wat mar ng'ato, en min ng'ato, en wuon ng'ato, en bende doher mana ni orite maber e osiptal. Koro her kabisa mar nyiso ji ni sama ikelo nyathi mondo tiegre kodwa, to en tiegruok ma watimo gi chunywa te, nikech an kod experience mar joga ma oselal, mag jogo mahero moselal, nikech negligence e kuondego mag thieth. Nitiere japuonjre moro ma bende dwa mondo bino otim weche thieth, lakini okia notim ang'o. Puonjalago bende omiyo ng'at luongo ni identity crisis. Erokamano. Mano en gima wachiwo. Kibiro kilimo e college to wanyalo timo ni career guidance and counseling as well. Wabiro ng'iyo gima ne yudo e school, kata gima ne yudo e form 4 ma nyalo qualify ibire college. Koro mano ka waseng'iyo to bende in bende wanyalo gombo somo ni to gombo ni osebedo mane atin mari. Koro wang'iyo gik moko ariyo gi eki. Wang'iyo ni gombo ni osebedo mane to kod grade ma in godo. Ka waseng'iyo mano ero to koro wang'iyo a list mag courses ma wan godo, to koro wamiyi choices ni in kod gik ma wasewinjo kiwachonwa gie. Course ni gima maber kodi. Koro ineno nang'o? Timu ka penj. Wan gi counselors ma osomo weche mag hocho e yore mag somo, ma bende biro chiwo guidance ne nyithindo kochopo e school. Erokamano Nyakora Magajwangi, winja sema ukibiro kacha cha nyathi digomb timo kama, inseno tim kama ni ichiwo kacha giluongo ni career guidance. Nyakora Magajwangi bende koro inyalo konyo rawera mabende koro do mondo timre nade mondo miye somo, ate mondo meng'e ni to comments mago to chalo nade kanyo. Koro Magajwangi kiti mana kandie ala mondo koro asoma ni to ote mago to koro wacho nang'o kamora marama bende wan godo kanyo. Koro Magajwangi abo kama nada kama tinto mondo miyo wasom ote ma bende ni kandie. Nyakora Magajwangi sama pod warito mondo ong'we yamo kelnwagi to pod wadhi mbele kacha. Nyakora Magajwangi ka pod wagombaga kane kachiel koda Derrick nyading'eny bende dwa bende ka courses moko gi bende osetim, nikech luoro bende betiega ni courses kata colleges ma bende koro chakorega matindo gi ok miga to chiwo tiegruok maber. Wada ni to pogruok mane ma bende koro Johannes kele pap mopogore kachiel kod bende colleges ma bende wabedo godo gi. Apa ni sewinjo ywak mathoth, uniqueness kata mana bende koro okang'no ma bende koro Johannes College neno ni ma gichiwo tiegruok makare kendo nyithinde tiego e yo mong'ith. Erokamano Steve. Experiences maga osekonya ng'iyo kaka dwaher run skundni eri. Of course kwariwore kod directors mamoko. Mokwongo an onyuola e slums, madonga e slums. Tok mano to natiyo kod communities, to naneno gaps mantiere e yorego mag tiegruok, to kod gaps go mantiere e kuondego mag thieth. Koro mano koriwore kod experience mara mar tiyo e colleges mamoko,
nomiyo nawacho ni an kapo nayawo skul chieng' moro to dagomb ni mondo gima otimre malong'o mondo mi nying skul be nyaka dongi. Nying skul obed nying ma kata ng'atno madwa ndiki tich kowinjo ni ni ng'at madwa ndiko ni osome skundni to bowacho ni skundni ang'eyo ni en skul moting'o jogo ma ong'eyo gima dwa timo. Ok gin jok moyawo kar ohala. Gin jok mobiro mondo ochiw tiegruok e yorego mag thieth. Kamano. Johannes bende nigi jok ma bende koro osemako bade kata mana be seche moko sponsors ma konyo skul mondo mi ochung' motegno e yor neno ni nyithindo ma bende seche moko ni kanyo ochulnegi omenda miyo skul dongre gimo machalo kamano. Erokamano, wantiere kod partners matin mose sponsor nyithindo matin. To bende diwabed kod kwayo nikech magi gin messages ma wayudo pile mag nyithindogo ma digomb somo to onge gi school fees. Koro ne jalno man oko ma bende digomb sponsor nyathi mondo osom course no mar moro amora mar thieth ma wachiwo e college marwa, gin jok ma warwako mondo mi okonywa chiwo puonj courses gi eki ne ji mondo nyithindo kik kos nafas mar somo nikech school fees. Kamano. Erokamano maduong' ahinya, pod wadhi mbele kacha Nyakwar Mgejwang'. Awacho ni kawaduogo kandi telono mar ariyo to wadhi kawo kacha mondo meni to jakanyanam kata mana onagi wacho nang'o nikech nongo ben wago mbaka to wawinjo pacho ni to ang'o madhi mbele kanyo mondo wang'e ni to ote koponi wan kacha gi ote to ote na wacho nang'o. Wadhi kacha mondo wang'e ni to oganda magi bende oseoronwa kata ote magi Facebook pages mag Nyakwar Mgejwang'. Wacho ni inyalo oronwa ote mondo mi ibed achiel kuom ibed part mar twak. Inyalo oronwa kacha ote magi e Facebook page mago mag Chuny Onagi TV, YouTube page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV Nyakwar Mgejwang', mondo mi wago mbaka ni to chalo nade. Ponono ni nigi penjo mora mora motudore kaachiel kod gino mabende koro wago godo mbaka kandi oyieni mondo mi miwa penjo kata miwa penjo to inyiswa ni to chalo nade. Wang'e kandi Derek mondo mi wang'e wasom comments moko ka mondo koro kwadhi mbele wang'e ni to oganda owuto nage gi wacho nang'o ka mana mapiyo piyo kandi wan gi comments kandi buora. Comments nitiere ka buora kabisa. Comments moko ni kandi mondo mi wasom gi mapiyo piyo. Kiopo ni kacha gi ote mora mora to bende pod nyalo mana orno kanyo Nyakwar Mgejwang'. Wan kacha no ka wan ka gi JJ Adero wacho ni winjo chenro maber kabisa kene gwengo go mag Kisumu City. Mano manager mar Heart Music Band wacho ni bidhi ibaye kacha chieng' tich abich wan kacha gi thum motwe maratari. Wacho ni thum bende en achiel kuom thieth. Erokamano. Wan ka gi iluongo ni Prince Guya, karibu sana. Peter Kaluma, karibu. Wan gi Festus Otieno wacho ni amor kod twak adonjo moleo kar tiegruok ne yudore kanye Kisumu. Amor kod twak but adonjo moleo kar tiegruogne oyudore kanye Kisumu. Erokamano. Johans College of Medical and Health Sciences yudore e Tom Mboya Estate mochimore kod Kenya Breweries. Kenya Breweries en kama ong'ere malach ei boma ma Kisumu. Koro kidwaro chopo irwa to chopa Kenya Breweries Gate 2. Kapok ichope Gate 2 tibiro neno gorofa maduong' kanyo ero nigi bana mar Johans College. Tibiro donjo kanyo ero to wakonyi. Kamano wan ka gi Beryl Otieno wacho ni Festus Otieno then wan gi Churchill Oduor wacho ni asedonjo kae from Game Alur. Mano Churchill Oduor wacho ni asedonjo kae ndiyo from Game Alur. Kamano duong' ahinya. Medikete mana kanyo. Wadhi bende kacha chenro ni bende ni live page mar Johannes College Medical College kandi wang'e ni to bende wan kacha gi messages mora mora e ka koponi wan godo mondo me kik wawe member mora mora ma bende simoko dikit chwal pache kandi Nyakwar Mgejwang'. Pod wadhi mbele kacha usewuoyo weche mag fee ni to fee chulo na hapa ni senyiso kata ka bende fee nyalo chul. Koro wadonje penjonwa ma bende ma
mar adek ma bende wadwa gombo ng'eyo ni to intakes mag Johannes College to timore karang'o, intakes mag ukawo ji ukepo nade dwe mane to ere kaka utimo process mag keponi kata wach ni intake maru machiegni en karang'o? Gisani intake marwa madhi nyime sani en mar dweno mar 9. Jopuonjre madigomb donjo e skul e dwe mar 9, inyalo chopo e mbui kata website marwa tibiro yudo link no mar timo application. To mopogore gi mano, nembniwa mag simo ni thuolo sa asaya. Inyalo gonwa simo kata inyalo oro text messages. Inyalo nyiso na janeno mara, inyalo soma ne namba no to imigi links mag social media platform asine moko bende uyudorue mondo mi kik ang' watieki to wadong' ka gi penjo moko wanya duoko. Erokamano. Koro nembniwa mag simo gin 007 39 21 62 09. Mana achiel kuom namba ma inyalo yudo wagodo e simo. Inyalo gocho sa e seche go mag tich kata working hours, kata inyalo oro ote machuok kata mana ote no mar WhatsApp. Namba mar simo mar 2 en 0727 829 793 07 27 82 9793 kata 07 39 21 6209. To kichopo e mbui kata mana website to inyalo yudowa e www.johannesmedicalcollege.ac.ke. Ka ichopo kacha chande tibiro yudo link no mar timo application. Wantiere kod Facebook name Johannes Medical College, TikTok kod Instagram te en Johannes Medical College. Erokamano duong' ahinya kopogore kachiel kod bende weche somo ng'iswa ni to gin activities mage ma seche moko bende Johannes College koro sani koro timo. Erokamano Steve. Activities ma watimo opogore kod partners ma watiyo godo. Gie sani wantiere in partnerships kod migepe ma opogore. Achiel kuom gi en Shofco, to moro bende en Kenya Red Cross to kod kata mana county no ma Kisumo. Matiende ni wariwore kod gi timo programs, community programs kata community outreaches. Ne migepe go matimo outreaches mag thieth, wachiwo nyithindwa riwore kodgi to kodwa dhi chiwo konyruok ne services mag timo e community. So outreaches mora ma nyalo bedo partners mekwa jaluongo waga to bende wadhiye. Yes. Kaka mane wachane kaka mage nitiere outreach. Nitiere outreaches ma sana mag thieth. Koro services outreaches mag thieth gi eki nyithindwa nyalo dhi to konyo jogo ma chiwo thieth. Nursing assistants nyalo chiwo jogo ma chiwo yore mag thieth kacha chande. Koro ka gichopo to giriwore kod jogo professionals mag thieth mantie migawogo eko to giriwore godo to gikonyo tich nikech outreaches iyudo ga ka samoro dhano biro mang'eny. Makata mana migawono mane organize nyalo bedo overwhelmed kod ji. Koro mano momiyo kaka school wajoriwore kod migepe gi eki. Watimo migawo moro mwariwore godo ahinya kendo en Kenya Red Cross. Ne gichiwo tiegruok ne nyithindwa, to mopogore gi mano en ni just in case nitiere emergencies moko manyalo dwarore to ji dwarore mang'eny, nyithindwa bende bedo members mag Kenya Red Cross Society dhi chiwo emergencies gi eki. Kamano. Erokamano maduong' ahinya Migosi Derrick, awinjo maber kabisa kendo kaka itemo leronwa weche mabende otudore kachiel kod weche somo e skulno mar Johannes Medical Health College koro ngejwang' omiyo kamoro amora mantiere pod kete mana e chunyna gi TV kandi. Gombo na en ni to bende gino bende koro japuonj koro imbe ipuonjo donge. Sinena ja.
an bende apuonjo. An bende nitiere mana units ma apuonjo. Of course nitiere jogo ma jothieth bende, dakteche kod nurses matimo training e units moko mag thieth ma an ok anyal chiwo. Ng'e kamano. Ne nawinjo kiwacho ka Jerman, skundi kendi ipuonjo nyaka jo Jerman, tiende ni Jerman kende ma jogi nyalo tiye. Gie thuolo masani partner ma wayudo ma watiyo godo ma wantiere godo sani en partner no machiwo placement kata internship e pinje mag Germany. To dwaro mar piny Germany en ni kapo ni dhi kuro mondo mi ondiki tich, to digiher ni mondo mi iwuog ka kisesomo dhogi ma kichopo oko kucho chonde to ok ibed kod chandruok. Manyiso ni nitiere thuolo moko mag pinje ma oko bende ma ka wayudo to bende wabiro nyiso jopiny. Yes. Mastane Johannes, chal ka gima piny ma Jerman menyi. Piny mar Jerman menyo jopuonjre. Piny mar Jerman menyo jopuonjre. Ma japuonjre moro amora ma bende ni kandi to osegombo ga ka lekne en ma dhi tiyo ka pinje ma oko. Koro chance ngara mana opportunity no ni Johannes College ka. Erokamano, kata mana jogo mose somo thieth to ni oko to ni oko e pap to pok oyudo tich. Nyalo duogo to somo German language kodwa. To bang' somo German language to bende gin be gidonja e program. Nikech en partnership ma wantiere godo ni kisomo e skundwa, of course inyalo somo German language kamoro amora. Lakini kisomo e skundwa to wantiere kod partner mabiro miyi a job placement. To kisomo e skundu chal ni some nono. En bende en mana gi school fees mare. Okay, kubere included. En mana course yore. Mano mana course yore. Lakini nikech en partnership, koro wachiwe e nengo mane piny. Ka po ni somo German oko to nengo mibiro some godo oko ni malo. Koro advantage mar biro some kodwa en ni biro yude e nengo ma ogore, nikech wachiwe as a special package ne jopuonjre go masomo e college marwa. Ka an adwa mana package ma German to kadwa medical lab bo yiena. Oyieni biro somo German language nikech inyalo tiyo kode kamoro amora. Koro mana ne ng'atno mosomo courses go mag thieth ma digomb dhi Germany ema koro biro to wapuonje. Yeah. Wow, erokamano dong' ahinya, winjo maber kabisa. Wan ka gi Prince Guya, karibu sana. Korwaka cha bende Peter Kaluma, kamoro amora miteka thuolo makende ma pod amedo godo rwakoni e dony mang'eny. Chenro pod en mana chenro mar weche somo, onagi kod somo Nyakorongo Jwang'. Kapok watieko to adager mondo mi apenji ni to wan bende kaachiel kod piny tek ka piny dhi mbele kendo piny go okang'. In weche mag lony mag technology, bende skundi timo online courses? En achiel kuom dwaro mar migawono mar puonj ni sani, course moro amora ma itimo, ma ichiwo e skul, nyaka riw kod course go mag technology. Nikech technology osedonjo e course moro amora. Onge course ma technology sani onge. Miyo en achiel kuom requirements en achiel kuom gigo ma wachiwo ne jogo ma jopuonjre. Kata mana jogo ma somo yore mag thieth. Nitiere technology ma bende nyaka ong'e ma ochulo mochuko kor e line ne motimo noero. Koro mago gin gik ma wachiwo mana kaka dwaro mar sirikal nitiere. Manyiso ni ok ochuno nyaka bi e classes physical, inyalo yudo online courses. Mana kaka nawacho ni mokwongo, mana kaka nawacho ni motelo, online courses bende wachiwo ne jogo ma tiyo kata mana ng'atno matiyo mabor to digomb mar somo. Wantiere kod gino miluongo ni open and distance education learning. Matiende ni wanyalo ng'iyo slot, mana kaka nawacho motelo, ni wanyalo ng'iyo slot mari to kod course no ma idwaro, to wanyalo chano kodi ni course ni nieri en onyalo timore kama. Koro online learning nitiere kendo en gino ma oyangore kabisa. Kamano. Somo gi dongruok. Wachane gimoro kanyo.
Erokamano. An gima daher mar jiwo jalno maneno chenro ni sani. En ni nitiere benefits mang'eny mag somo. To mana kaka ne wachako chenro, kaka ne wawacho ni economic activities mag dhoudi mamoko nyalo bedo mopogore. To marwa bende wanyalo riwo gi somo niedi mondo bed an economic, mondo okonywa yao okapu marwa mag economic activities. Koro somo en an ingredient mar dongruok kata development. An kama betie nieri, dine ok abet kaendi sani kok adhi skul. Koro daher mar jiwo janyuol kamoro amora ma intiere ni thuolo moro amora ma oyudore mar somo, kik iwe nyathi kos thuolo mar somo, nikech mano ema nyalo kelo dongruok kochakore e family ma nyathi wuoke, e community mare, and then finally giwuok oko ma gichak tiyo kata mana e sirikal, kata mana e pinje maoko. Koro chakore mana gi somo ema kelo dongruok matindo tindo, eka kelo lony e piny. Kamano. Dongruok matindo karo ka kelo lony e piny. Kamano. Kamano maduong' ahinya Derrick. Ano ka miyo kacha puonj maber kabisa. An ka gi comments moko kandi, ano ka gi ng'eny to ok anya somo gi ke gimomiyo to ber konango ben wasomo gi kanyo korom Gajwang'. An kopo ni kanyo to nyalo chak iora ne ote ni ka. Temna or kagimi ora kendo ote ni ka cha mondo wanene to ibe iwacho nang'o kopo ni chenro ni bende iwinje maber kabisa. Gombana ni mondo mi winj maber kabisa, mondo mi kapok watiko chenro ni to wan tene inyalo tim nang'o. Ko kamano to en thuolo na makende ma pod amedo ugoniro kama do ng'anya kuom kete mana e chunyo na gi TV kende korom Gajwang', mondo mi itim mana kete kende maber kabisa. Kapok tieko ina mondo puonje kendo penjo mogik ni to kotudre kaachiel kod weche somo, wan gi materials moko chalo kaka buge, labs and all that, machines kata mana gige tiegruok kata mana buge mabende japuonjre nyalo gombo mondo bed godo. Un kod gi e school kose timo nang'o? Erokamano Steve. Achiel kuom dwaro mar sirikal ne kuonde mag tiegruok en ni nyaka bed kod library kata kuonde ma nyithindo nyalo some. Koro magi gin gik ma wantiere godo, to kaka wamedo dongo, kaka gibiro medo dongore. Moro bende en ni wantiere kod computer labs, ma bende jopuonjre nyalo timo research margi. Sikul bende sani nikech piny olony, nyaka ibed kod resources kaka internet ma nyathi nyalo somo godo. Koro mago gin gik manitiere e skul ma nyathi mochopo e skul kacha chande, to mago gin services mobiro yudo, nikech mago ema form a whole package mar puonj. Nikech nyaka puonje practically. Bas ekipuonje theoretically. Koro wantiere kod partnerships kod osiptende ma watere nyithindo. Kose yudo tiegruok to sama itimo internship mari, to watimo ni placement mar kuonde kama idhi time practical training. Vision and mission mar John's College. Erokamano. Vision and mission mar Johannes College. Anyalo chiwo the motto, nikech vision and mission bor. Wanyalo Johannes College of Nursing, empowering health and enriching lives. Matiende ni wachiwo lony ne thieth, to bende gie mano watemo konyo ngima mar dhano mondo mi obed malong'o. Erokamano. Ayudo ote ka mano lalka. Wan ka gi luongo ni jina yako, karibu sana mano nyadendi nyamin uchila yako. Kane dala mar Amerika, karibu sana. Wan gi Hon Robert Ayok, mano siep ni kabisa, mano bende ja Powering Dreams. Oh, okay. Sitam Church. Wan ka gi Jasuba Wuolo, Ken Pemba, Murina Chieng, Wonya Mwalo, Edwin Atieno, Waize Hesbon Migot, karibu sana kati. Wan ka gi Edwin Gor, mano alumni machula Imbo Boys. Mano muga weche mag somo kabisa, kendo osebedo kod chiwo weche mag sponsorship.
ponono ni bende kata gi nyathi ma bende ochano kata ochando school fee to imanyo mana Edwin Gor. Owacho ni good effort, keep it up Eric. Erokamano ahinya Edwin. An gi Sami Junior, Edwina Atieno, Wiser, Emma Ratib Boyton, wan gi Raquel Adhiambo, Teacher Hosa, Kevin, Yvonne, Nikita, Ogunjas, B, Ignorambus, Nathan, Japeng, Isaac, Isakota, Omboge, Tuoni, Omala Ben, mano pastor. Ne utimo pastor en gi kanisa miluongo ni Bethel Church Dunga. Wan gi Praise Guya, Peter Kaluma, karibu sana kata wan gi Festus Otieno wacho na mor kod twak kadonjo moleo kar tegruok nosedoko mano. Beryl Otieno wacho ni Festus ya. Then wan kata gi Churchill wacho ni asedonjo koa game aluor. Mago bende jok ma bende koro ote mag Nkrong'o Jwang kachiel koda ijaneno ma bende oketo mana chuny na gi TV kandie wagoro kamano maduong' ahinya nikech koro no ka bende koro wadonje giko mar chenro machalo goda kamande. Ka watieko to achaka ka thuolo makende mondo achaka duk ne migosi Eric ponono ni in gi wachni mogik ma bende digomb nyiso wuodo nagi kata nyaro nagi mano chenro ni to chalo na wachni ma bende koro inyalo wegodo oganda. Erokamano ahinya Steve. Wach manyalo weyo godo oganda en ni somo mana kaka nawacho en gino ma dhi konyo dhodwa mar onagi mathoth kabisa. To daher mar goyo erokamano kabisa ne chuny Onagi TV kuom miya thuolo mar chiwo twak ewi Johans College of Nursing nikech wayudo thuolo mar chopo ne onagi kama gintiere ne jogo mohero chenro mag puonj Jina Yako kod Edwin Gere dago mar romo kodgi nikech thuolo ni romo kodgi ok do bedo manyalore ka ok achopo e chuny Onagi TV. Koro erokamano kuom miya thuolo mar twag nieri mondo mi wapuonj jopiny mondo ging'e resources ma wantiere godo ei dhodwa mar Onagi. Kapok watieko chak inyisa mana ni Janice yudore kanye to inyalo yudi kanye to social platforms mag luongo nang'o? Erokamano. Nyakora mogi kamoro amora ma intiere Johans College of Medical and Health Sciences yudore boma ma Kisumo ka. Kichopo breweries kamoro amora ma intiere boma ma Kisumo ka kingiso jaboda ni mondo keli breweries tibiro chopo Johans College of Medical and Health Sciences kuma wayudore. Namba wa mar simo en 0739 21 6209. Ne in madiped kod penjo mora mora in thuolo mar goyo simo kata oro oteno machuok to bende inyalo chopo e skul ne janyuol kata nyathi ma pod ok yango chenro no monyalo timo chopo mondo wakonyi mondo nyathi oyud gima onyalo somo. Erokamano. Wan gi iluongo ni Teacher Hosea Kevin. Wacho ni yes please, good morning. Good morning Hosea, Miss Hosea. Erokamano ahinya. Ka wanto nyakora mga Jwang ka thuolo makende magone erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Chenro machalo koda kama okelo ne kacha chieng' wuok tich nyaka tich abich chakre saa 3 nyaka saa 4 koro mga Jwang kama bende koro wagoyo mbaka e weche motudore kaachiel kod dongruok ni to chalo nade koro mga Jwang omiyo kete mana kandie ponono ni imbe de gom mondo yud weche ma bende nyalo geri, weche ma bende nyalo konyi, weche ma bende nyalo miyo ikawa igo atua achiel kachiel nyaka kuno mabende nyalo chopo Nkrong'o Jwang. Ma en chenro mabende koro konyi mondo miger lekni, konyi mondo michop lekni Nkrong'o Jwang moko moro moro mantiere ka thuolo makende ma pod amedo rwaki kendo koni ni wan gi mathoth e chuny Onagi TV kandie med mana kete kande. Wan bende gi chenro mopogore opogore, wan gi chenro kaka aguch siasa kama bende wakelo kacha welo mopogore opogore, jogo mabende koro tiyo, jogo mabende koro de gom mondo mi olar komb mag telo mopogore opogore. Mano wakelo ne kacha chenro no chakre saa 11 nyaka saa 12 Nkrong'o Jwang. Mago bende kotudore kachiel kod weche mago wala ponono ni dipo mondo mi imbe ichwal ote magi in kacha gi owandi mabende de gom lando kod Nkrong'o Jwang. Warwaki e chuny Onagi TV, wawuoth kamoro achiel, wagereru kamoro achiel, wadong kamoro achiel.
onagi omakre moro kar moro achiel nyakoro Mgejwang', to mano be mama waluonge ni Onagi TV, adundo jaluon ka gi okumu kezi kapok atieko wacho ni Kisumu CBD mit maratari chwal badi imos na ratego no wacho na mos chwal bada mosi Kama na inya Steve. waluonge ni okumu kezi. Alright. Uneni kene chuny boma ma Kisumu. Kama kumukezi. CBD. Kama Ina kiwach CBD. CBD very important. Very important. Kwa kamano mane tae cheno ni Enan Steve James nyakwanyoronyo wana gwero kama mluonga nyane in kachel koda jogo duto tema bende or ote mage machuok Facebook page maga Chunyo Nagi TV, YouTube Chunyo Nagi TV, luwa bende Chunyo Nagi TV YouTube page nyakoro Mgejwang' mano bende achiel kuom kony menyalo chiwo ne Chunyo Nagi TV, manywa e YouTube page magwa, then follow our link on Chunyo Nagi TV. Follow us also on TikTok page Chunyo Nagi TV, kato gi Facebook page Chunyo Nagi TV nyakoro Mgejwang'. Erokamano maduong' ahinya kendo dhine director mar chenro ni Nelson Mandela Okore motimo matek kabisa mondo miyo chenro ni chop ni achiel kachiel koa studio mag Chunyo Nagi TV nyaka kamora mora mentiere kachiel kod bende telo. Erokamano. Iluongo ni yawe matindo tiyo matek. Erokamano kabisa. Mondo nago yud puonj. Ber kabisa. Erokamano. Wan bende kada ka ng'ato ni kaka irwakri maloch college ni tiyo. Erokamano ahinya. Kaka kamano to oritu masani warom kacha kendo odiochieng' machielo nyakoro Mgejwang'. Ruoth Nyasaye obedna kodi obong'o nyaka laga ogwedhi to gwedhwa oritu masani. Welcome to Johannes College of Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence and compassion. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now, introducing German language classes for those interested in the Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited. Call us on 0739 216 209 or 0727 829 793. Visit us on www.johannesmedicalcollege.ac.ke. Johannes College, empowering health, enriching lives.